fact MPs negi more frustration nikech one thing at 2.75, isn't it? And under this arrangement, mar shani, mar nifni, mar shifni, 2.75%. Can one another insurance? We hardly use this ma de konyo jopiny. Koro kakoro wawa no de konyo jopiny ni koro kokonyo jopiny. In fact, wachulo medical bills, mag yedhe, mag hospitalization, koko de mabera nyaka mag funerals. Koro yes, jopiny are frustrated. We can only say ni otek kodu, manaka otek kodu, to one will fight as a committee. We are pushing for this meeting. When we along the executive kendo, this SHA authority officials, the news for what is going on. But give me what they watch, I can say for sure. Give me what they watch, no say watch. You cannot go this route. Koro give me one clawless and one kaka ODM. No one miss out in these committees. In fact, committees ma one go and PIC, social and PIC, commercial and education. Along in the watchdog committees. The rest are chaired by UDA. Koro one appeal monya lo wacho ni our leaders ni kagi ni anadia ni one working relationship with UDA to waloki telo mag committees gi. One way wayude moko monya lo wacho ni no wanyalo chung mwa kone president this route ok wadhi konyo go jo Kenya. Nikech joge go ok nyal koni. Wan monya lo koni. Koro kanye mang'ikruok nitie nikech chair mar committee is the power mar committee. In fact, gima notimore marach in this country ni en bedo gi speaker my party achiel, both houses. Jo kombe ma committees te, miluongo ni department committees, are from the same. Koro kata kwa timo gik moko e committee waka. One day no pass resolution maler kabisa. Kwa chopo on the floor. Olokgi. Kwa kuni speaker ni no manok report mar committee wa. Ni we put it to a question. The question ko keti jok mage mange. Jok. So we are as frustrated kaka jopiny, and it is very unfortunate ni health kaka ni tie frustration and things of team kaka jitho. To me that is my concern. Ero kama na enya Mheshimiwa Ward Chief. Dr. Nikal, ntigi mi wacho karkae. Jok monego bedni ubedo go giromo. Ntie migawo mar thieth. Mi wacho karkanyo ntiere SHA mano Social Health Authority gi kambi tudruok ni mano mara Safaricom. Jogi duto kama onego bedni lose kar mara SHA kod MOH kama migawo mar thieth ni to wawinjo. Kama tudruok donjo yo machal nade e karkato mana chiel ni kene midaro. Okay, well,